Adui alikataa. Ne ok ang'eyo ni wasigu madalawa notamore ni ng'ama nyalo somo onge. Sikujua kwamba mwadui wa kwetu amekataa, hakuna wa kusoma kwa nyumba letu. Sama natimo klas 8 nakalo. Wakati nilimaliza darasa la 8 nilipita mtihani. Noluonga Kakamega Boys. Niliitwa Kakamega Boys. Kata kamano ne ok anyal dhi Kakamega Boys noendo. Hata hivyo singeweza kwenda kwa shule ya vijana ya Kakamega. Wuonwa nokona ni bi Nairobi mondo mi isom Nairobi. Babangu akaniambia njoo hapa mjini ukaweze kusoma. Nikech koni ema nisebede e ngimani duto te. Kwa sababu hapa ndio umekaa katika maisha yako yote. Nabedo dala ma term mokwongo nokalo. Nilikaa nyumbani mpaka muhula wa kwanza ikaisha. Nabiro e kor term mokwongo noendo abiro Nairobi. Nilikuja katikati ya muhula wa kwanza hapa mjini. Wuonwa nokona nomanyona skul mondo abi adhi ajoin term 2. Babangu aliniambia namtafutia shule nikuje ni join muhula wa pili. Kata kamano wasigu madalawa to noseneno mbele. Lakini hata hivyo mwadui wa boma letu waliona mbele. Ei thuolo ma wuonwa ne manyona skul no. Kwa hiyo nafasi babangu akanitafutia shule. Gikanyo endo emane malaria moro obiro to goye. Hapo na hapo malaria ikakuja ikamshika. Nimar an ema ne an kode Nairobi ka. Maana mimi ndo nilikuwa naye hapa mjini. Natere Kenyatta Hospital. Nilimpeleka kwa hospitali ya Kenyatta. Gotieno naweye kanyo kaduogo ot. Usiku nilimwacha pale nikirudi nyumbani. Kinyne gokinyi kanamondo to ayudo koonge e kitanda kama naweye. Kesho yake nikirauka hospitalini sikumpata kwa kitanda niliyomwacha. Nokona ni baba nosetho. Niliambiwa kwamba babangu tayari amefariki. Nadhi mochari na confirm. Nilienda kwa nyumba ya kuhifadhi maiti nikaangalia vizuri. Naduogo e kampuni kama wuonwa ne tiye. Nirudi kwenye kampuni mali babangu alikuwa anafanya kazi. Nanyisogi ni baba wa natere osiptal to kata kamano koro to ayudo kosetho. Niliwaambia kwamba babangu nilimpeleka hospitali lakini hata hivyo tayari amefariki. Ne gikona mondo mi adhi e post office mondo andik telegram. Waliniambia niende nitume ujumbe mfupi. Naandiko telegram naoro dala. Nilituma ujumbe mfupi kule nyumbani. Bang'e ne gimiya pesa mondo adhigo dala an awuon. Baadaye wakanipatia pesa ya kwenda nyumbani mimi mwenyewe. Nakawo pesa nadhigo e stage naidho gari nadhi dala. Nilichukua pesa nikaabiri gari nikaenda nyumbani. Distance mondo achop dala. Kidogo nifike nyumbani. Naromo gi mama manong'eya. Nilikutana na mama yule alikuwa ananitambua. Penja ni baba unikani. Akaniswali babako yuko wapi? Kone ni baba we Nairobi biro. Nikamwambia baba nimemwacha Nairobi anakuja. Nadhi kagik machiegni kabisa. Nilienda kufika karibu na nyumbani. Nayudo ka dala ochunge siwanda moro nolos dala. Nilipata nyumbani kwetu kuna hema imedungwa pale. Chunya ochako penjore ni to jogi ne nigi welo koso jolemo moko nobiro dalawa. Yoni nikaanza kujiuliza hawa watu walikuwa na wageni ama kunaye waombezi walikuja mahali hapa. Sama nagik e gate. Nilipofika kwenye lango kuu. To ng'ata po ka gidure center kama nalore cha. Nikasikia mtu anapiga duru kwenye kituo mahali nilikuwa nimeshuka kwa gari. Kara seche go eka telegram mane aoro bende ochopo. Hapo na hapo ndio ile ujumbe mfupi nilikuwa nimetuma ndio ilikuwa imefika. Koro ng'acha biro ka ywak nikech telegram moyudo. Anakuja akiomboleza kwa ile ujumbe mfupi aliyopokea. Joma nie dala bende konena to ywak nikech kara minwa ma yande nosetho. Walio nyumbani pia wanalia wakiniona wakuamba mamangu tayari alikuwa ameshafariki. Gin ging'eyo ni abiro e liel mar mamawa. Hao wanajua kwamba nimekuja kwa matanga ya mama yangu. Kata kamano an to gima notera nyisogi ni wuonwa nosetho. Hata hivyo kilichonipeleka pale nikawaeleza kwamba babangu tayari ameshafariki. Ji noywak e dala buora. Wengi walilia nyumbani. Ka jomoko ok ong'eyo ni giywak giywak ang'o. Wengi hawakujua wanalia wanalia nini. Sama piny nokwe. Wakati kumetulia, mama wa maduong' nokawa. Mamangu mkubwa akanichukua. Notera od dawa nopenja. Alinipeleka kwa nyumba ya shosho akaniuliza. To mama unotho be ne uwinjo? Mamako alifariki, je, ulisikia? Mano wach manomaka gi bwok. Ni jambo ilinishika na butwa. Notera kama noiki mamawa. Alinipeleka mahali mamangu alikuwa amezikwa. Ndalo 3 mokalo. Siku 3 zilizopita. Ne ok achako wuoyo. Sikunena tena. Naling' nyaka otieno chopo. Nilinyamaza hadi usiku. Ne waketo bura piny. Tukaweka kamati chini. Ne watero wuonwa ne waiko. Tulipeleka babangu tukamzika. Gikanyo gikona mar skul nogik kama. Hapo na hapo ilikuwa ni kikomo changu cha shule. Nayudora ka koro an kijana wa mtaa. Nilijipata mimi ni kijana wa mtaa. Nikech koro ne onge ng'ama ne nyalo mako lweta. Kwa sababu kuwa na mtu wa kunishika mkono. Anyuola notamore. Ukoo walikataa. Osiepe ne onge ng'ama ne nyalo chung' koda. Marafiki hakukuwa na mmoja wa kusimama nami. Nawacho ni ngimana to nyaka dhi mbele. Nisema maisha yangu ni sharti iendelee. Nawuotho kamano gi kijende mag kor gweng'. Nilitembea hivyo na vijana wa nyumbani. Kaparo ni ngimana nyalo dhi maber. Nikiwaza ya kwamba maisha yangu itakuwa vyema. Napo kadonjora e njaga. Nilijikuta nimeingia kwenye bangi. Nayudora kamadho kong'o. Nilijikuta navuta na kunywa pombe. Nayudora kamadho ndawa. Nilijikuta navuta sigara. Nayudora ka koro an ng'ama jachode. Nilijikuta mimi ni msherati. Gikanyo nayudora ka an ng'ama jakuo. Hapo na hapo nikajikuta mimi ni mwizi. Gik manatiyogo ne chuna ni nyaka mi abed ng'ama jakuo. Kwa sababu zile ambazo nilikuwa nazitumia ingenibidi niwe mwizi. Nikech gima nanyalo timo mondo ayud pesa mondo atim gigegago ne onge. Kile ambacho ningeweza kufanya ili niweze kupata pesa nifanye hizo vitu hazikuwepo. Koro ne en ni gima ayudo moriewo marach mane mara. Basi ilikuwa chochote nitapata ambayo imekaa vibaya, hiyo ndio yangu. Mano ema ne nyalo miyo ayud gik madwaro. Hiyo ningeweza kufanya nipate zile ambazo nazihitaji. E kindeno naparo ni koro ngima ber. Kwa hiyo wakati nilidhani maisha ni vyema. Nikech kamer nanyalo mer. Kama ni kulewa ningeweza lewa. Manind kata oko e mtaro. Nilale hata nje kwenye mtaro. Kata kamano tho manonego wuonwa gi minwa to ne ok ogik. Hata hivyo kifo iliyoua babangu pamoja na mamangu haikutimia. Thono nodhi mbele kanego ji e dala. Hiyo kifo iliendelea mbele ikiwa watu kwenye nyumba. Ma higa ka higa wane waiko. Kila mwaka tulikuwa tunazika. Samoro waiko kata ji ariyo higa achiel. Wengine tunazika wawili kwa mwaka moja. Ji noiki ma ji orumo te. Wengi walizikwa, watu wakaisha wote. Napo kadong' e dier dala kenda. Nikajikuta nimebaki peke yangu nyumbani. E dier dala mane duong'. Katikati ya boma ambayo ilikuwa kubwa. Sama nadong' kenda chunya noamua an bende koro e next. Nilipojikuta nimebaki peke yangu, niliamua moyoni ya kwamba mimi ndio nafuata. Omiyo okang' mar madho kong'o noamedo gi malo. Basi hatua ya kukunywa pombe ilienda zaidi ya juu. Nawacho gi chunya no jowa mane tho gi to bet ber na antie natueyogi. Nilikuwa nasema moyoni ya kwamba wale ambao wanafariki nilikuwa tayari na walisha. To koro an to en ng'ama biro tuoya. Na je, sasa mimi nani huwa atakuwa ananilinda nikiwa mgonjwa? Donge abiro chandora kabisa. Sitateseka zaidi. Koro ber mondo mi amadh kong'o kata mondo nega. Ni vyema nikunywe pombe iweze kuniua. Namadho kong'o mang'eny kaparo ni nyalo nega. Nilikunywa pombe kwa wingi nidhani kwamba itaniua. Kong'o ne nyalo mera manindo oko ma kiny achiew kata saa 7. Pombe ingenilewesha nilale nje mpaka niamke kesho yake saa 7. Ayudora mana kapod angima. Najikuta bado nikiwa hai. Napenjora to ere ang'o manyalo nega. Nilijiswali ni nini inaweza kuniua. Namadho kong'o gi njaga. Nilikunywa pombe nikavuta bangi vile vile. Kaber mondo mi nega to kata koro akwel kabisa mondo maka ikuo nega. Nikisema kama iwezi niua basi wacha niende niibe wanishike kwenye uwizi waniue. Mondo mi kik abed piny natura ni biro tuoya to onge ng'ama dhi tuoya. Ili nisikae chini eti mimi ni mgonjwa na kuna yule ambaye atakuwa ananiangalia nikiwa mgonjwa. Kuo kanyo bende ne ok athoe. Hapo kwa uwizi sikufariki. Kuono notera machopo nyaka Kisumu. Hiyo uwizi ilinifikisha mpaka mji wa Kisumu. Manoyudo kasekwalo ng'ato dala. Nilipata kama nishamuiba mtu nyumbani. Koro arenga dhi exile. Nimekimbia nimeenda mafichoni. Piny Kisumu kama nadhiye. Pale mjini Kisumu nilikoenda, be nadhi adonje team moro. Nilienda kuingia kwenye kikundi kingine. Nayudora kane Taliban base. Nilijikuta kwenye Taliban base. Taliban base en base mane Manyata. Hiyo kikundi ya Taliban ilikuwa ni kikundi ambayo iko kule Manyata. Manyata kanyo an mana an flag bearer margi. Hapo Manyata nilikuwa kiongozi wao. Seche te mane wadhi e rege. Wakati wowote kwa tunaenda kucheza rege. Nyaka iwinj ka Daddy Freddy luongo ni Sharon.com. Nishati usikie kama DJ anaita Sharon.com. Mano ne en nyinga kaluwore kod kaka ne an. Hiyo ilikuwa ni jina langu kulingana na jinsi nilikuwa hiyo wakati. Nochuno kikundi mondo miya nying ni Sharon. Ilifanya kikundi iweze kunipatia jina ya Sharon.com. Nyinga wuon ne onge ng'ama ne nyalo luongo. Kwa maana jina yangu hakuna yeyote angeweza kulitaja. Nawuotho Kisumu ka an Sharon. Nilitembea Kisumu nikiwa naitwa Sharon. Kariembo ndiga mar boda gotieno kende. Nikipeleka baiskeli ya bodaboda usiku. Ndika mar boda mar otieno no. Hiyo baiskeli yangu ya usiku peke yake. Mane ndiga mane wakwelogo. Hiyo ilikuwa baiskeli yetu ya kuiba nayo. Kendo ne wadhi e clubs madongo. Tulikuwa tunaenda kwenye vilabu zile kubwa kubwa. Ka warito jomomer kanyo. Tukisubiri wale ambao wamelewa pale chakari. Ne wan gi nyiri mabeyo ma waketo. Tulikuwa na binti wazuri tulikuwa tumewaweka. Matimo parking e clubs. Ambayo wanafanya parking pale kwenye vilabu. Gin mane gigolonwa chuo mamer momer man gi pesa to gikelo oko. Walikuwa wanatolea wale vijana ambao wamelewa zaidi wanakutolea nje. Wating'e ndiga to wadhi goyi mwamayi. Tunakubeba kwa baiskeli na kukupiga tukunyang'anye. E kindeno naneno ka ngima ber. Hiyo nyakati nilikuwa naona maisha ni njema. Kendo kata ka nanga mirwako ne an gi lewni mowinjore kod kaka ne an. Hata kama ni mavazi ya kuvaa, nilikuwa na mavazi ya kuvaa kulingana na jinsi nilikuwa. Koro naneno ka ngima ber kabisa. Niliona kama maisha ni vyema zaidi. Kata kamano ne ok ang'eyo gima ne tima. Hata hivyo sikujua ni nini kinanifanya. Nogik e thuolo mane wamayo ng'ato. Ilifika wakati nilimnyang'anya mtu. Ne wagoye mano ochiegni mana gi tho. Tulimpiga karibu kufa. Koro nogik ni manya e Kisumu town. Nilifika wakati natafutwa pale mjini. Ne onge kama nanyalo bede. Hakukuwa na mahali pa kukaa. Ne wang'iyo gotieno ne wadhi pondo e piny Kasule godiechieng' ne wapondo ei Kano Kasule kucho. Tulikuwa tumezoea usiku tunaenda kujificha kule Kasule kwa Kano huko. Nogik ni nyaka kuondego imanyowa kuonde mwaponde kuonde ma imadhe busago. Ilifika mpaka watutafute mpaka mahali kwa tunakunywa busaa kule mafichoni. Otieno kabiro e stage tikona ni Sharon leo ni kubaya. Usiku nikuja kwenye kituo na ya kwamba Sharon leo ni kubaya. Mano wach manomiyo awuok Kisumu gotieno saa 9 gi ndiga nyaka dalawa. Ni jambo ilifanya ndio Kisumu saa 9 usiku mpaka nyumbani kwetu. Nariembo ndiga nyaka chopo go dalawa. Nilipeleka baiskeli mpaka nikafika kwetu Ugunja. Kana agik dala nabedo mos. Nilifika nyumbani nikakaa pole pole. Nakawo ndiga nagonyo matindo tindo nakano. Nikachukua baiskeli nikaifungua kidogo kidogo nikahifadhi. Naparo ni koro tatony. Nikidhani ya kwamba nimeepuka. Kata kamano ne ok anyal tony e lwet wasika. Lakini hata hivyo singeweza kuepuka kwa mkono wa mwadui wangu. Jachien mar kong'o nochako medore. Yule shetani wa pombe ilizidi kuongezeka. Nawacho ni ber mondo mi an koro mondo anyombi. Nilisema ni vyema niweze kuoa. Nikech koro adak e dala kenda. Kwa sababu naishi peke yangu nyumbani. Dala bende otimo bungu. Boma pia imejaa kichaka. Gima ber ma ng'ato nyalo neno onge. Kitu chema hebu tunaweza tazama pia kikuwepo. Naparo ni kanyombo to koro anyalo. Nidhani ya kwamba nikioa sasa nitaweza. Nanyuomo dhako mokwongo noa. Nilioa binti wa kwanza akaenda. Mar ariyo noa. Wa pili vile vile akaenda. Mar adek noa. Wa tatu pia akaenda. Mar ang'wen be noa. Yule wa nne akaenda. Nawacho ni koro ma to ngima manade. Nikasema sasa moyoni, maishani hii ni maisha gani? Nogik kama koro an adnindo mana kuonde mimadhe michwake kong'o. Ilifika naenda kulala mahali wanatengeneza pombe. Kanye kama nanyalo ninde. Hapo ndio ningeweza kupata malazi na nilale. Wachno notera madhi achopo e tiend ajuoga moro. Hiyo jambo ikanifikia nifike kwa mguu ya mganga fulani. Ajuoga no koro natiyone. Huyo mganga nilikuwa namfanyia kazi. To kaka ajuoga en kama ok nyal kose kong'o. Basi vile vile kwa mganga hauwezi kosa pombe. Ndawa gi njaga bende ok nyal koso. Sigara pamoja na bange huwezi kosa pale. Naneno nayudo kama ber manade. Niliona nimepata mahali pazuri kiasi gani. Kama kadonjo nikiingia vitu vyote ambavyo nazihitaji zipo. An ema naloso najuoga no bende motiyogo. Nilikuwa namtengeneza zile madawa ambazo anapaswa kuzitumia. Onyisa kadhi aomo ne takelone. Ananiambia naenda kuzileta, anamletea. Nakelone opuk tawang'o opuk tamiye to rego. Namletea mzee Kobe, anachoma baadaye anashishiaga. Nadhi anyiewo ne diel e chiro takelo tayang'o to ji chiemo. Naenda kununua mbuzi sokoni, tunaleta tunachinja, watu wanakula. Naneno ni koro an maber nikech an e ajuoga. Naona nilikuwa naona niko mahali pazuri kwa sababu niko karibu na mganga. Koro joma ne lawa ka ok nyal. Basi wale ambao wanatafuta sasa hawawezi nipata. Kata kamano geno ne pod onge. Lakini hata hivyo hakukuwa na tumaini. Napo kayudo osiepna moro. Nilijikuta nimepata rafiki yangu fulani. Osiepna ne nodak e piny Tanzania to koro ne giduogo dala. Huyo rafiki yangu alikuwa anaishi kule Tanzania lakini wakarudi nyumbani. Koro kaka an bende nang'ama odak town. Jinsi mimi nilikuwa mtu ambaye mnaishi pale mjini. Ne wawinjore kode pia e Kiswahili. Tulielewana kwa haraka kwa lugha ya Kiswahili. Koro mano e gimomiyo ne wabedo osiepe. Ilifanya tukakuwa marafiki. Nokona ni koro wadwa loso pesa. Aliniambia tunataka tutengeneze pesa. Ne wachako lemo ne ji. Tukaanza kuombea watu. Notwang'o kanzu mar roho makwar marabora nyaka piny. Alishona kanzu ya nyekundu ya roho mpaka chini. An bende notwang'ona. Vile vile akanishonia mimi. Okona ni koro ma ndiki to ma mara. Akaniambia ni baiskeli yako na hii ni yangu. Ndigni gi wabro ga dhigo kuonde moluongwa mondo wadhi walem. Hizi baiskeli tunaenda nazo mahali tumeitwa tuende kuomba. Adiera ne waluoro piny ka wadhi lemo ne ji. Kwa hakika tulizunguka ulimwengu kote tukienda kuombea watu. Ne en gi mtindo mar lemo mar lejo. Ilikuwa ni mtindo ya kuomba ya lejo. Ka wagik e odno to osechako lemo. Tukifika kwa hiyo nyumba anaanza kuomba. Todwa lema lema molema lema molem kabisa. Ataomba kwa muda, ataomba kwa muda. Kendo sechego wan jotich Nyasaye madongo. Hata hivyo tutakuwa watumishi wa Mungu wakuu sana. Kata kamano kwa kanyo to wan wadhi mana mer. Lakini hata hivyo tukitoka pale tunaenda kulewa. Ne watimo timno. Tulitenda hiko kitendo. Mano gik e thuolo moro. Ikafika wakati fulani. Gima ne watimo noroma. Kile walikuwa tunafanya ilinichosha mimi. Nawacho ni an bende koro adwaro mondo mi odhi lemna kama chielo. Nilisema hata mimi wacha niende mahali niende kuombewa. Mondo ka jichiend kong'o mondo oweya. Ili pope ya ulevi iweze kuniacha. Nadhi e jalejo moro. Nilienda kwa mjalejo mwingine. Nokona ni mondo sa ochiko otieno. Akaniambia saa 9 usiku. Sama nagik kanyo sa ochiko gi nus. Wakati nilirauka pale saa 9:30 usiku. Nayudo ka an namba 103. Nilijikuta mimi nambari 103. Jomoko nonindo kanyo. Wengi walilala pale. Narito mogik saa 10 odhiambo. Nilisubiri ikafika saa 10 jioni. Kata lunch ok idhi. Hata chakula cha mchana singeweza kwenda. Chunge line rito sach lemo. Nimesimama kwenye mstari na ngoja wakati wa kuitwa. Seche ga nogik. Wakati wangu ilipofika, Noluonga e ot noketa piny. niliitwa kwa nyumba nikaketishwa chini. Nolemna nokawo kitamba makwar mokete lowo. Akaniombea, akachukua kitambaa nyekundu akaweka sakafuni. Nopiela kanyo ataro. Akanilalisha pale kifudifudi. Oketo katena makwar koni gi katena marateng' koni. Akaweka kitambaa nyekundu pande hii na ingine pande hii. Nolemo notieko lemo. Aliomba akamaliza kuomba. Sama naa kanyo nawe ni koro kong'o oweya. Nilipomaliza pale nikadhani ya kwamba pombe imeniacha. Gima wuoro ng'ama nakwongo romogo Cha ajabu kile ambayo mtu wa kwanza kukutana naye ne en osiepna mwasebedo ka wamergo. ni rafiki ambaye tumekuwa tukilewa naye. Nokona ni bedie ndiga mondo wadhi. Aliniambia panda baisikeli tuweze kwenda. Bregwa nobedo ka kong'o. Breki yetu ya mwisho ilikuwa kwa pombe. Nwamer ma wanindo oko. Tulilewa tukalala nje. Jachiend kong'o notamore dhi. Pepo ya ulevi ilikataa kuenda. Napo kachaka nyombo. Niling'atuka, nimeoa tena. E sama nanyombo kendo dhako mar abich. Nilipooa bibi watano tena, To ka koro wadhi omo pi, wakati tunaenda kuteka maji, koro waomo pi e center. kwa hiyo tunaenda kuchota maji kwenye center. Tayudo ka mamawa maduong' machielo Nikapata mamangu mkubwa wa kando, ma kwarwa dala machielo. wa babu wangu wa boma lingine. Oketo jaoda okone to koro dala mibiro dakie ni be ibiro dak. Ameweka mke wangu anamwambia, hii boma ambayo umekuja kuishi, je, utaishi? Be iseneno liete mopong'o dalano te. Je, umeona kaburi ambazo zimejaa hilo boma? To iseng'eyo ni in in dhako mar adi. Je, umejua kwamba wewe ni mke wangapi? Mano wach manodonjo e chunya kabisa. Ni jambo iliingia moyoni wangu. To wachno nochuna mondo mi amany kaka anyalo dak. Hiyo jambo ikafanya nitafute jinsi naweza kuishi. Nadwaro pesa gi means duto mananyalo yudogo. Nilitafuta pesa na njia zote ambazo ningeweza kupata. Nakone jaoda ni wadhi Nairobi. Niliambia mke wangu tunaenda mjini Nairobi. Nairobi mawadhino kata ng'ama wang'eyo onge. Hapo Nairobi mahali tunaenda hakuna yeyote ambaye tunamjua. Kama ang'eyo bende Nairobi no be koro onge. Mahali pia najua pale Nairobi pia hakuna. Choyudo ka koro en 10 years later. Ni miaka 10 baadaye. Ka nasea Nairobi ka. Wakati nilipotoka hapa mjini, Koro achako aduogo. nilirudi tena. Nalor county bus gokinyi. Nilishuka kwenye kituo cha basi na asubuhi. Naidho gari madhi Kayole. Nilipanda gari ya kwenda Kayole. Kagik Kayole nalor Rastas. Kufika Kayole nikashuka pale Rastas. Nakone jaoda ni bedane hotel kamanyo kama wadhiye. Nikamwambia mke wangu hebu hapa kwenye hoteli natafuta mahali pa kuenda. Naluorora Kayole nyaka odhiambo. Nilizunguka Kayole mpaka asubuhi jioni. Napo kayudo wuod gweng'wa moro. Niling'atuka nimepata wa boma letu fulani. Nakone ni bwana an be nabiro Nairobi. Nikamwambia ndugu yangu nilikuja hapa Nairobi To kama adhiye pod akia. na mahali naweza enda bado sijui. To chal ni in ema koro wang' ne dhi koda. Nikaona kwamba ni wewe utaenda nami. En bende noyie. Naye pia akakubali. Nakone ni kara tera mondo adhi aom bag kama naweye. Nikamwambia nipeleke ili nichukue kikoba changu mahali nilikuwa nimeziacha. Ma ok asenyise ni ne an gi jaot be. Sikuwa nimemwambia kwamba niko na mke. Nopo ka koro wan ji ariyo. Aling'atuka kwamba tukiwa watu wawili sasa. Norwako wadonjo ode. Alitukaribisha tukaingia kwa nyumba lake. Kiny koro gokinyi nokona ni koro kaka in to wadhi mondo wati. Taporauka asubuhi akaniambia wewe sasa amuka tuwe tufanye kazi. Nayudo ka en contractor mar mjengo. Alikuwa mjenzi, mkuu wa mjenzi. Notera e piny Umoja kata. Alinipeleka pale Umoja chini. Nadhi atiyo Umoja. Nikaenda kufanya kazi hapo Umoja. Target na ne en mondo mi adar e odeno. Nia yangu ilikuwa ni hame kwa hilo boma lake. Nabedo kode for 1 week. Nilikaa naye pale wiki moja tu. Nayudo pesa napango ot. Nikapata pesa nikaenda kukodisha nyumba yangu. Nadhi akone ni kawuono koro an kod oda. Nikamwambia wakati huu sasa niko na nyumba yangu. Koro wanyalo mana garado kodi e tich. Tunaweza kutana nawe pale kwa kazi. Sama winjo kamano iye nowang'. Wakati alisikia hivyo alikasirika sana. Nimar nosechako pango mpango mar duokowa dala. Maana alikuwa anaanza na mpango ya kuturudisha nyumbani. Koro kanoyudo nasedar, Lakini wakati aligundua kwamba nimehama, shughuli mara kode gi tich norumo. shughuli yake na kazi ilitamatika. Noyudo ka koro adak mwalo piny Riverbank. Nilipata naishi pale chini pale Riverbank, Nachako manyo tich kaka chuo manyo. nikaanza kutafuta kazi jinsi wanaume wanatafuta. Nayudo tij watchman Baraka ka. Nilipata kazi ya bawabu hapo Baraka. Kanyo ne ichulo siling 5,000. Nilikuwa nalipwa shilingi 5,000. 5,000 no natiyo kahero. 5,000 nilikuwa napata kama najua napenda kazi. 5,000 ne mane miya ayudo pesa maga mag kong'o gi mer. Hiyo 5,000 nilikuwa napata pesa yangu ya kulewa na ulevi. Ma pesa no ne nyalo ga biro ka pesa maseholo ng'eny mohingo pesa no. Hiyo pesa ingeweza kuja kama pesa ambazo nimezikopa ni mingi zaidi ya hayo. Ma pesa no komiya e bahasha tachulo jagowi tachako aholo pesa gi sana. Hiyo pesa nikipewa kwenye bahasha nalipa mwenye deni na baadaye nakopa tena. Mane madok adhi achulogo ot. Hiyo naenda tena kulipa nayo nyumba. Nogik kama kata odno koro ok anyal chulo. Ilifika wakati ile nyumba singeweza kulipa. Kayudo pesa tadhi amergo Mathare. Nikipata pesa naenda kulewa kule Mathare. Wang'a Mathare kata saa 7 otieno kawuotho gi tienda. Natoka Mathare saa 7 usiku kana natembea kwa mguu. Adwa biro nyaka Riverbank. Nataka nakuja mpaka hapa Riverbank. Ngimana nokethore makoro kata ot ok anyal ninde. Maisha yangu iliharibika, hata kwa nyumba singeweza kulala. Napo ka koro anyalo ywayo gam taywa petrol. Ning'atuka naweza vuta gam na vuta tena petroli. Dhaw bende mano to koro nahero. Vita nilikuwa napenda vile vile. Nikech nang'eyo ni tok dhaw tadhi mayi. Nilikuwa najua baada ya vita naenda kunyang'anya. To kasemayi tayudo gik madhi metho. Nikisha kunyang'anya napata zile ambazo naenda kulewa nazo. Ng'amigoyo nahero kabisa. Basi yule wa kupigwa nilikuwa napenda sana. Naparo ni koro ngimana ber. Nilikuwa nadhani maisha yangu ni vyema zaidi. Apoya nono napo ka injili olimo oda. Ghafla binvu nikapata injili imezuru nyumba langu. Chieng'ono sama ne mama min Atieno gibiro ot. Wakati huo mamangu mama Atieno alikuja kwa nyumba. Noyudo ka an an ot. Alipata kwamba niko kwa nyumba. Nakone min mam kitemo minyiso jolembigi. Niliambia mama mamangu, ukijaribu ueleza hao waombezi wako Ni an ot ka ting'e ni wang' ok nowuogni maber. eti niko kwa hili nyumba, ujue kwamba itatoka vyema kwako. Nomiyo ne giwuoyo ne gitieko ne gidhi. Walizungumza wakamaliza wakatoka. An sechego an e bwo katen piny wanindo piny e lowo. Wakati huo niko chini ya curtain, tunalala chini sakafuni. Kata gir nindo maber ma ng'ato ne nyalo bedogo ne waonge. Hata malezi vyema ambayo mtu angeweza kuwa nayo haikuwepo. Kamano kamano e kaka nobedo. Hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Napo ka chieng' moro injili nogoya gono. Nikatoka kama injili imenipata. Noyuda kabedo piny. Nilipata kama nimeketi chini. Nolerna wach manoloya gi bura. Nilielezewa jambo ambalo lilinishinda na hukumu. Nawacho ni ber mondo mi owara. Nilisema ni vyema nipate wokovu. Kata kamano naluongo warruok. Hata hivyo niliita wokovu. Kaparo ni koro ok anyalo tony. Nikidhani ya kwamba sasa nitaepuka. Nayudo ka tony pod onge. Nikapata kuepuka bado haipo. Naluongo warruok nowar chunya. Niliita wokovu nikaokolewa moyo. Jochiende mag kong'o gi njaga to ne ok odhi. Mapepo ya bangi na ulevi hawakuenda. Kendo nanyalo biro kata kesha ka gotieno. Ningeweza kuja hapa kwenye mkesha na usiku. To riyo mar ndawa to kohewa to dok adhi amadho. Kiu ya kuvuta sigara ikinizidi naenda pale nje navuta. Kendo riyo mar kong'o kawinjo to awuok adhi ametho ametha. Nikisikia kiu ya kukunywa pombe naenda tu pale naenda kukunywa pombe. Ernest nosiko ka luwa pile. Ernest alikuwa ananifuata kila wakati. Kendo kata ka an ot nobiro ot. Hata nikiwa nyumbani alikuwa anakuja kwa nyumba. Okona ni wadhi e chokruok. Ananiambia twende kwa mkutano. Wadhi e chokruok walamo Nyasaye. Tunaenda mkutano tunaomba Mungu. To kata kamano kaduogo to rech ndawa to pod ohewa ahewa. Lakini hata hivyo tukirudi nyumbani kiu ya sigara bado inanizidi. Napo ka gichako puonjo Roho Maler. Niling'atuka umeanza kufundisha Roho Mtakatifu. Naywak gi chunya. Nililia moyoni. Nawacho ni ka Roho Maler nyalo golo na jachien mar ndawa gi kong'o. Nikasema kama Roho Mtakatifu anitolea pombe ya ulevi na sigara, To ber mondo amany Roho Maler. ni vyema nitafute Roho Mtakatifu. Namanyo Roho Maler. Nilitafuta Roho Mtakatifu. Namanye e kanisa ka. Nilikuwa naitafuta hapa kwa kanisa. Kadhi e chokruoga ywak madong'. Nikienda kwa ushirika nalia mpaka nabaki sakafuni. Tachung' ka ok apong'. Nainuka bila kujazwa. Chieng' moro Wakati moja kaka nang'iyo nawuotho e tie aora piny kucho. nilikuwa nimezoea kutembea kule chini ya ufuoni, Nikech e tie aora kucho ema nanyalo methe. kwa sababu pale chini ya ufuoni ningeweza kukunywa pombe pale. Ma mabor mok anyal romo gi jalemo. Bali ambayo singeweza kukutana na muombezi wetu. Jaoda bende ok adwa nong'e ni pod amadho ndawa kata njaga. Mke wangu pia sikuwa nataka aweze kujua kwamba navuta sigara ama nakunywa pombe. Koro gigi ne kasenyiewo tamadho gi gi piny kucho. Nikishanunua hizi vitu naweza kuzikunywa pale chini. Chieng' managik kama jamethoga pile. Wakati nilipofika mahali huwa navuta sigara kila wakati, Nagolo njaga e mfuko na kaka gologa. nilitoa bangi kwenye mfuko jinsi huwa natoa kila wakati. Namoko kibrit mana kaka mokoga. Nikawasha kibiriti jinsi huwa nilikuwa nawasha. Napo kaneno mudho maduong'. Niling'atuka nikaona giza kubwa. Onge ler kata matin mane wang'a oneno. Hakuna nuru hata kidogo ambayo machoni ilikuwa nimetazama. Nawuotho e mudhono distance. Nilitembea kwa hiyo giza kwa muda mfupi. Ka wang'a noyepo Wakati nilipofunguka macho, to ayudora kadhum gi roho. nikajikuta kwamba nanena kwa ndimi. Kang'iyo Nitazama kwenye miguu langu ni hatua mfupi nifike kwenye maji. nang'iyo lwetena kama ndawa gi kibrit gi njaga nodhiye nakia. Niliangalia mkono zangu mahali bangi na kibiriti zilizokwenda sikujua. Napenjora ni neko maka koso en ang'o. Nilijiuliza ni kichaa kimenishika ama ni nini? To dhum notamore ling'. Kunena ilizidi ikikataa kunyamaza. Nadhum adhuma gi roho nyaka chopo ot. Nilinena kwa ndimi mpaka nikafika nyumbani. Kachopo ot kadhum kamano. Wakati nilipofika nyumbani nikiwa nanena kwa ndimi, Napo ka min oda bende ogo chonge piny. mpaka kama mke wangu pia amekotisha chini, En bende ochako lamo Nyasaye. akaanza kuomba Mungu. Ne walamo Nyasaye odno chieng'. Tuliomba Mungu kwa ile nyumba hiyo siku. Otieno mangima onge ng'ama nonindo. Usiku kote hakuna yeyote angeweza kulala. Kane piny oru gokinyi, Ulipokucha asubuhi, nadhi e tich kaka dhi pile. nilienda kazini vile nilikuwa naenda kila wakati. Jumapili nwabiro e chokruok. Jumapili nilikuwa kuja kwenye mkutano. Nakawo chokruok mar tich adek chokruok mokwongo. Nilikuwa mkutano wa Jumatano, mkutano wa kwanza. Sechego to wabedo piny gi siandawa kendo wanindo piny e lowo. Hiyo wakati tunakaa chini kwenye sakafu na tunalala kwenye sakafu. Nakawo chokruok e odno mok ang'iyo ni to jotich Nyasaye dhi bede ang'o. Nilichukua mkutano kwa ile nyumba bila kutazama watumishi wa Mungu wataketi wapi. Chokruogno nopong' mapok adwaro nwang'o. Hiyo mkutano ilijaa zaidi, singeweza kuyajua. Manochalo gi chokruok maduong' ji nobedo nyaka oko e kombe. Ilifanana mkutano kubwa ambayo watu waliketi mpaka nje. Chokruok nogo ka chokruok norumo. Mkutano ilipigwa wakati mkutano ilipoisha, Jakwath nowacho ni wuod Wasonga koro iyudo Nyasaye. mchungaji akaniambia kwamba mwana wa Songa, tayari umempokea Mungu. Kendo koro ot midakie ni to Nyasaye koro nyaka golie. Sasa hii nyumba bado unaishi, Mungu ni sharti ya kuondoa pale. Sechego nadak e ot moro manachulo siling 500. Hiyo wakati nilikuwa naishi kwa nyumba unalipa shilingi 500. Ne en od lowo motuch otuch ma kikalo oko kama tinene. Ni nyumba ya matope imetoboka toboka, ukipita na nje unaitazama ndani. Mano e kama ngima ne oromora koda. Hapo ndipo maisha ilikuwa imenifikisha. Napo ka e wigno, Niling'atuka hiyo wiki, nachako ayudo tich moro humanitarian kajeshi ka. nikapata kazi ingine pale kwa wanajeshi. Nadonjo kanyo natiyo. Nikaingia pale nikafanya kazi. Ka wik orumo nayudo pesa. Baada ya wiki kuisha, nikapata fedha, Nwadar e ot mane wantie cha. tukahama kwa ile nyumba tulikuwa tunaishi. Napo ka ndawa gi kong'o mane ochanda. Nikapata kama pombe na sigara ilikuwa inanisumbua, Kanyo ne gilalna nyaka kawuono. zilipotea mpaka wakati huu hazipo. Pok achako arado gi ndawa kata gi kong'o. Sijawahi kutana na pombe wala sigara. Napo ka ot chuodho mane wadakie mararacha cha. Nilipata ile nyumba ya matope ambayo ilikuwa mbaya ile. Nyasaye nokelo pesa ne wadar. Mungu alileta pesa tukahama kwa ile nyumba. Noyudo ka koro to wan gi nyithindo ariyo. Tulikuwa tukiwa na watoto wawili. Nyathiwa mar ariyo ne tuorega. Huyu mtoto wetu wa pili alikuwa anagonjeka. Sama nowara tasiemo ne Nyasaye to Nyasacha koro nyathiwa ni osebedo ka sandowa konywa. Wakati nilipata wokovu niliambia Mungu, Mungu huyu mtoto amekuwa akitusumbua, tusaidie. Kata lemo malong'o ne wakia. Hata maombezi vyema tukujua, To an lemo ne onge dalawa. kwa sababu kuomba kwetu haikuwepo pale nyumbani kwetu. Dalawa ne en breweries. Boma letu ilikuwa ni mahali pa kujenga pombe. Wan kanisa ne wakia. Kanisa tu kwa tunalijua, Nadongo mana kamano. nilikuwa tu hivyo. Napo ka nyathiwa otho chieng' moro gotieno. Nilijikuta mtoto wetu amefariki na usiku, Kar sa 5 gotieno. wakati wa saa 5 usiku. Ne wating'o nyathi ne watero ka min Atieno. Tulibeba mtoto tukampelekea mama Atieno. Min Atieno nokonwa ni en ok onyal lamo ne joricho. Mama Atieno alituambia kwamba haezi ombea wenye dhambi. Wakawo nyathi mondo wagige e kanisa ka. Tuchukue mtoto tupeleke kanisani. Ne wating'o nyathi ne wabiro ka gotieno. Tulibeba mtoto tukamleta hapa na usiku. Ne walamo Nyasaye. Tuliomba Mungu hapa. Kogik sa 9 otieno nyathi nochier. Ilipofika saa 9 usiku mtoto alifufuka. Nyathiwa nopod ngima nyaka kawuono. Huyo mtoto wetu yu hai mpaka wakati huu. Kawuono en ja grade grade 8. Wakati huu yeye ni kidato cha 8. Nowacho ni Nyasaye kare ber manade. Kwa sababu kwamba Mungu ni vyema kiasi gani. Gikanyo Nyasaye nochako pidhowa. Hapo na hapo Mungu akaanza kutulisha. Nyasaye ne nyalo chako miwa law marwako. Mungu angeweza kutupatia mavazi la kuvaa. Gikanyo Nyasaye ne kelo school fee ne nyithindwa. Hapo na hapo Mungu angeweza kuleta karo za shule. Rent mane ok wanyal chulo Nyasaye ne chudonwa. Ile kodi la nyumba ambayo tungeweza kulipa Mungu alikuwa anatulipia. Napo ka Nyasaye opango thuolo. Nilijikuta kwamba Mungu ameandaa nafasi Mondo an bende koro mondo mi adhi anyombi. ili sasa mimi pia niende kupooza mke wangu. Dier dalawa chuo ne nyombo to chuo tho ka ok otero dhok. Boma letu wengi walikuwa wanaoa lakini walikuwa wanakufa bila kupooza wanawake. An wuoyi mar ang'wen e dalawa. Mimi nilikuwa kijana wa 4 kwa boma letu. To madongo na duto te nonyombo. Wale wakubwa wote walioa. Kendo ne gin gi mon. Tena walikuwa na wanawake. To kata kamano onge kata achiel mane opiro nyathi e tiende. Lakini hata hivyo hakuna yeyote aliyebeba mtoto mguuni mwake. Nikech Injili gi Roho Maler mane opong'a. Kwa sababu ya Injili na Roho Mtakatifu iliyonijaza. Kawuono an gi nyithindo 5. Wakati huu niko na watoto 5. Napo ka Nyasaye okelo yawuoyi gi nyiri. Nilijikuta Mungu ameleta wanaume pamoja na wanawake. Napo ka Nyasaye nomiya dhok nadhi anyombo. Mungu akaleta ng'ombe nikaenda kupooza. Dalawa onge ng'ama notero dhok monyuomo chieng'. Boma letu hakuna yeyote aliyepeleka ng'ombe kupooza mke wake. Nawacho ni Nyasaye kare ber manade. Nikasema Mungu wenu ajabu kiasi gani. Dier dalawa onge ng'ama nonyono high school. Katikati ya boma letu hakuna yeyote aliyeingia shule ya upili. An mana gike klas 8, an mana chalo ja university. Mimi nilifika kule darasa la 8 nilikuwa nakaa mtoto wa shule mkuu. Napo ka warruok gi Roho Maler. Nikajikuta kwamba wokovu na Roho Mtakatifu. Yar oda kawuono ni e form 3. Binti wa boma langu yuko kidato cha 3. Ne chuny omiyo Nyasaye duong'. Moyo wangu ilimshukuru Mungu. To mago duto te mana mor mar chunya. Lakini hata hivyo ni raha ya moyo wangu. Dwarona ma chunya dwaro. Ile mapenzi ya moyo wangu. Kogik tung kar kare. Ikifika wakati wa mwisho, An bende mondo adhi acham gima mosiko manyaka chieng'. niende nirithi uzima wa milele.